kama no wach ni timo geno. To ere duoko ung'iyo ni do nyalo miyo nikech sama utero wach e doho to un bende useparo ni duoko nyalo bedo machalo kama. Nitiere rinan, nitiere runoff, nitiere weche mopogore ma do nyalo golo. Un kaka Azimio kaluwore koda ranyisi ma un go mutere do. En duoko mane? Muneno ka dhi bedo kana nyalo bedo maber kodu. Wabro kwayo duoko ma wacho ni result go obedo overturned. Okay? Lakini Supreme Court nigi thuolo mar timo gik mang'eny. Supreme Court nyalo timo nyalo decide kata ni gi order recount. To kata ka gi order recount to kapo ni system ma jogo ntiere godo kata technology ntiere godo pod ginyalo dhi e back end, gimiluongo ni back end mar technology no ma pod gi lock gik moko. Injo? So mago duto Supreme Court nigi a lot of powers manyalo order a lot of things. Koro wan wakwayo kar manyalo kwayo. Koro Supreme Court biro nyiso ni ma to wamiu to ma to kwamiu ma tibiro tim kama. Omiyo an gima adonda nyiso ganda ni wago erokamano ne Nyasaye momiyo no koketo ariran nikech ka ne en riran to Chebukati mane pod dhi chung'e pod no dhi kwelo. Erokamano